kanyakla nyaka giko mar chenroni. Nyinga Jael Lieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Ote magi bende warwako e lai marwa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Jang'ad bura Monica Kivuti owito ngimane kaluwore gi hinyruok manoyudo tok kanochiele gi magina e doho ma Makadara chieng' tich ang'wen mar jumani. Kivuti nochiel gi magina e kore kaachiel gi bamne gi jatend obila ma Londiani mong'ere kaka Samson Kipruto e kinde manong'ado bura mar min ode Jennifer Wairimu Kabiru e dohono ma Makadara. Ringre Kivuti okan e kar kano ringre Malii e seche ma jotelo mopogore opogore oywage. Sharon Ong'awo gi mathoth. Kaluwore gi hinyruok mane oyudo bang' kane ochiele gi magina e kinde mane ong'ado bura mar min od jatend obila ma Londiani Jennifer Wairimu. Jang'ad bura Monica Kivuti mosebedo ka yudo thieth e od thieth ma Nairobi tok kane ogole e od thieth ma Metropolitan ne thieth makende. Oyang ni owito ngimane otieno manyoro. Obila no mane ok mor ni Kivuti noremweyo min ode gi bel ewi bura kama ne odonjne gi ketho mar mibadhi mar omenda maromo siling milion 2.9. Ne ochielo Kivuti kaachiel kod obila mamoko adek gi magina. Kivuti noyudo hinyruok e kore kaachiel gi bamne. Kata kamano, obilano to ne ochiel gi magina gi jowetene e kinde ma kamago, mowito ngimane kanyo gi kanyo. Jotelo mopogore opogore ooro ote mag lit kod kuyo ne familia, anyuola kaachiel kod osiepe mar mosenindo Kivuti. Ogai mar doho Martha Koome ochwalo ote mag lit kod kuyo e lo bad migawo mar doho ne familia mar Kivuti kaluwore gi tho mane oyude e lai mar tich. Omedo kwayo oganda ma pacho ka mondo obed gi horuok e kindegi mag kuyo. Ker mar riwruok mar okinde e pacho ka Faith Odhiambo wacho ni kaluwore gi tho mar Kivuti, riwruok mar LSK tiyo machiegni gi bad migawo mar doho mar nyayo arita kwe e doho. Omedo ni LSK biro chwalo ywakgi ne riwruok mar NCAJ kata National Council on Administration of Justice mondo oket bad migawo mar obila marito doho. Okwayo kinde duto mondo owuog oko e kampen mar juma machako chieng' tarik 18 mar juma manyien mar kuyo gi achiel kuomgi. Ogai mar jamin buche Renson Ngonga bende ooro ote mag lit kod kuyo ne anyuola mar Kivuti komedo ni Monica ne ochiwore e tije mane otimo. Okinde wetene bende oywago Kivuti kaluwore gi tho mane ojuke kodhi nyime gi tije. Jatend duond od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni ne oyudo lit e chunye bang' winjo tho mar Kivuti. E lo familia ne gi duond bura mar Wiper, Kalonzo kiyo kod familia, osiepe kaachiel gi jotije mane Monica tiyo godo. Jaod bura mar Rarieda Otiende Amolo ochwalo ote mage mag lit kod kuyo ne familia kaachiel gi osiepe Kivuti. Omedo ni e kinde ma kamagi, bende onego bed ni paro jong'ad bura machwalo tijegi e bwo nok mar arita kwe e pacho kae. Ringre mar mosenindo Kivuti okan e kar kano ringre jomotho Malii ka hikruok mar timone kopo mogik dhi nyime. Sharon Ong'awo, Ramogi TV.